nyime chenro mar penjo kiny makono ka waranga achiel gigo matimore konde mopogore to pod wantiere maling'ling' nek mar Albert Omondo Ojwang, japuonj ma jahiga 31 mane osan kendo nowito ngimane mano e sendo bila mano ma Central County ma Nairobi karkae. Yana mondo medhi county ma Kisumu Seth Okumu machiegni kendo ka wantiere kodi ka achiel nya mana lero nwa ni to gin gik mage miwinjo kanyo ka jotelo osebedo kae kalose kendo gimedo mana wacho en ni jotelo dwani jotendo bila mondo mi ogwe tao kata giwuog e apis ipana ng'o miyo otek ahinya ne jotelo giwuog karka kata kar mondo mi IG okaw chike lwete to tigi teko ma intiere godo mondo mi ochiw siem ne jogo mane tiyo godo machiegni ahinya machiel kuomgi kochopo nyoro gima ne nitie kanyo kowacho en ni an abedo thenge ok awuok apis abedo mana tenge matin. Seth. Ero kamano Cleophas. Gima timre en ni ng'ato king'iyo katibawa kobedo accused ni nitiere gimotimo mok ni e yo makare to nitiere gimiluongo ni presumption of innocence until ng'ato bed proven guilty. Ni kata kapo ni ng'ato nyalo wacho ni ng'ani otimo gima kama to ok iwach ni ng'ano timo adier. Doho ema nyaka bet piny, doho ema nyaka ng'i evidence, doho ema nyaka ng'i gigi duto kaito doho nyalo wacho ni gini na adier kata ok en adier. Nitiere chike kata case laws mosebedo Kenya kama wacho ni suspicion no matter how strong ok nyal bedo basis ma iwacho godo ni ng'ani otimo makosa. Gima bedo basis ma iwacho ni ng'ato otimo godo makosa en ka evidence oseketi, evidence obedo interrogated, evidence no kosebedo interrogated openj ji penjo kaito doho bet piny to wacho ni ng'ani okoso kata ng'ani ok okoso. Ka wacho kamano en ni ka depo ni Kenya waka kinde ka ng'ato obedo accused of something to ji resign kata gwetao onge ng'ama nyalo bedo ni hold any public office, onge ng'ama nyalo bedo ni hold any private office, onge ng'ama nyalo timo tich mora nikech piny karu pile ng'ani notimo ma ng'ani notimo ma ng'ani notimo ma. So aparo niya ka wadwa kao that direction ni any accusation a mere accusation ka ng'ato wach ni ng'ani depo ni notimo kama to ng'ato gwetao, we are going to be setting a very bad precedent nikech okwami investigative agencies wa thuolo mondo gi conduct investigation, mondo gi take investigation no mondo wang'e ni en adier ni ng'ani otimo kata ok otimo. So the best kata the rational step ma ng'ato nyalo kao en stepping aside ni oyo iwacho ni atimo gima kama to kinde ma investigation timre, kinde ma nonro timre, we awuog e office, we atim gimoro oko. Mani seneno ka timre kata ka governors obedo accused of corruption gik makamagi. Justice Ngugi no wacho ni seche mibedo accused kama ok oningo bed ni donjo ofisi, oningo bed ni bedo kando kendo kitim gik mora manyalo miyo interfere gi investigation. Ano kayie gi joma wacho ni oningo bed ni Lagat. Yes. Rosela roka no bila onge gimoro ni gi step aside. Ubila onego bed ni resign. Gima timore nyaka sani pok owuok apis adieri nikech ng'ama donjo apise mano Patrick Tito mabedo osebedo Nyanza kuom kinde malach iwacho ni sani kabiro kao kare to mabende en assistant mar deputy IG kama intiere karkae. Seth Reto chik mani moyie ne state officer step aside kako wacho. Seth kiwinjo mano Ong'iswa ni en chik mane ma wacho ni ong'iswa ni en chik mane ma wacho ni ka state officer obedo accused to resign. Embo ong'iswa chik no. Ibro yudo ni onge chik ma wacho ni ka state officer obedo accused of any act or omission ndiye chik ma wacho ni they are supposed to resign. Otang'nwa chik. There is no law like that. Nyaka wabed jok ma wacho adier. En ni ofise ma ji tiyo, tije ma ji timo. Nitiere weche mang'eny ma seche moko wuok e office. Ng'ato nyalo kata biro to hangoni. Do you resign? Ni ng'ato hangoni mana nikech ng'ato nowacho ni ng'ani otimo makosa. That should not be the case. Gimoningo bed ni timo en ni you step aside. Iwuok tenge tiwacho ni koro tijani we awera godo. We investigations otim. It is only upon investigations bedo conducted, report igolo, tiwacho ni investigations mane watimo ng'ani okoso kata ng'ani ok okoso. But kwa kao trajectory mar ni ng'ato kobedo accused of any act or omission to ng'ano ningo bed ni resign.
I don't think mane the direction modwaro ni wakaw kaka Kenya. Nikech ere kara the place of investigation. Ere the place of listening to the other party. Wakili osiepa no bro ngisi nite gimono miluongo ni audi alteram partem. Ni ng'ato kubed accused of anything. Imiye thuolo mondo embo winje oje defend kaito wach ni anto korka kora ne en kama. Bang' mano kokinyalo bet piny tiwacho ni okoso kata ok okoso. Seth, erokamano wakili ni kae nigi duoko. So nyaka wawinj investigation mondo wawinje. The problem go